Yo Kisumu County, are you ready? Fans mag Ajawa Live, are you ready? Bas, liet kaka paso kendo mit maratari e dala mar Kisumu County chieng' tich adek gokinyi kata kiero chakre saa 2 tarik 19 kam jamuziki marang'ongo midendo ni Mr. Kochupe Boy kata kiero mtoto wa Suba Mr. Nyathini Tomora opango somare madhi timore e Rotery College chieng' Cultural Day madhi bedo maliet kaka pas ka odhi present Ajawa Live. Anyisi liet maratari fans ma Kochupe Boy temu chopu negi wang'i kendo anyisi ni madhi bedo live Ajawa mit maratari to kendo dhi bedo maliet kaka pas iluongo ni Mr. Nyathini Tomora. Anyisi ni chopi negi wang'i a live Ajawa. Kochopo tieno bendi ng'eyo ni pacha weya mam kininde korang, bendi ng'eyo ni pacha weya mam kininde korang, bendi ng'eyo ni chunya yudore kirwako derang, bendi ng'eyo ni chunya yudore kirwako derang, bendi ng'eyo